Nyiego rach e piny Luo. En gima rach e pinje mopogore opogore nyaka oganda mopogore opogore. Pono ni isebet kumoro miwacho ni mae gimoro achiel maduoko pinywa chien kata keto pinjwa ma kaluo bedo gimoro ma ok go ondamo moro e weche gi mag dongruok. Ok apar ni asetemo analyze siasa mar Luo, to ok apar ni nyiego per se en e wach ma makelo kwedo oganda modhi tiyo gi sirikal. Aparo ni bedo ni chakre independence wasebedo ka wapingo sirikal, kendo ka wasebedo ka wachich gi sirikal, samoro amora ma ok wati gi sirikal kata sirikal chich kodwa, ok osebedo mayot ahinya mondo joluo oriwre e paro. Emomiyo ineno ka samoro keto kata mana duol mar joluo bedo matek ahinya ni by nature kata in the last 60 years wasebedo ni kwasebedo gi duol moro mwadwa loso go wach ogandawa, to sirikal ema ne wacho ga ni jogi conspire, ma kuonde moko ni wacho ni wa conspire to overthrow the government, kata wa conspire to destabilize the government, kata ni wa conspire mar tungo piny. To gik machalo kamano omiyo ineno ka joluo nobedo ka ni kitgi, kata mana kit jotendgi, kata mana kit voters, en ni gichich ahinya gi ng'at moro amora modhi tiyo gi sirikal, ni to kawuono idhi itiyo gi sirikal kaka dui. Ok wachal gi communities moko. Ineno kata oriachegi oria nitie sirikal, to nitie opposition, to nitie chama, nyaka chama matindo tindo ma obedo formed. Kawuono iyudo ka ji o spread out, to joluo be nyaka find ways ma gitiyogo kamano. Omiyo nawacho ni gima joluo oyudo maber en ni bedo e telo manyocha ok gikelo. Koro intentionally, ka sirikal mar William Ruto dwa dok e telo mar second term, to onego bed ni wan negotiate from position of strength. Omiyo nyocha wawacho ni kata ineno ka ji mang'eny nyocha kwedo ni ok onego bed ni warikni ahinya. Jomoko e iwa ka wacho ni wan more UDA than UDA, to en gima watimo ni intentionally, nikech employment mar kaluo ok nyal bedo HIV, ok nyal bedo malaria, ok nyal bedo TB. For the first time nyaka wang'iuru ni chambwa dhi timo nang'o. Nyocha mor ahinya kaneno ka koth manyocha Nyasaye omiyowa gi programs manyocha Ker William Ruto oketo, ma kata ma fertilizer, kata mana manyocha wacho ni o subsidize production, omiyo yuto mar keyo mwadhi keyogo keyo maber. An nyocha ka cham e yo mapok nyocha wakayogo nyocha, koka wuok last week on Saturday, ma keyo ma aparo ni kaluo gwenge mang'eny dhi keyogo pok oya. To koro dech cham gi to wadhi kano nade? Wabedo gi progress, wadhi kano niang' ma sani oketnwa factories tiyo, Chemelil tiyo, Muhoroni tiyo, to company kaka machalo mantie Kericho mag factories go tiyo te, Ndhiwa tiyo, Sony Sugar tiyo. Ere kaka wadhi tiyo gi opportunities gi mondo wa med grow kendo? Nikech puothe niang' ka ji nyocha osechako gede, jomoko nyocha okawo koro gero ute madongo dongo, giloso ranches. Ranches gi ok kel profit. Ere kaka wadhi duogo pur mar niang' mwa support e ka Ker William Ruto odok ma support no kata mana pyrethrum farming e Migori? Ere kaka wadhi support gigi mondo gwengewa oke? Ere kaka wadhi make sure ni nam obedo active kokelonwa navy? What does the navy need? Jolweny gi ng'eni jolweny nigi special need. Ere gik ma gidhi need mondo gidag e Kisumu ka e yo maber? Ere kaka wadhi rwako oganda gi kik wanegi kaka adui, kaka jok manyocha oseyie ma kata nam ji odak adaka, ji lupo alupa maonge polis? Ka waneno coast guard, ere kaka wadhi support coast guard gi mondo wa ensure ni ywakwa manyocha wabedgo gi jo Uganda ka odhi ginene orumo kata odok piny? Ok wanegi kaka adui ni koseneno ng'at moro morwako uniform, wanegi kata jok moko madhi ndhogowa, kata ma jok moko madhi riembo. Koro aparo ni kitwa kaka e opposition politics, gima litna ahinya ni samoro jotendwa bok understand ga tiyo gi sirikal, ni jotendwa for 60 years win gi kata gologi e siasa mar pingo sirikal. Aneno ka en gima tek ahinya, nikech ji mang'eny e gwenge Luo nyocha bedo elected ni ogo sirikal mamalo. Ji mang'eny nyocha okia kata mana kwayo ndara, kata mana kwayo program modhi tiyogo piny ka. Nyocha ng'ato bedo elected governor, MP, MCA, ni en okwero sirikal Ruto, kata ni jakom oting'o bade, joting' bada malo. Koro ting' bada malo ni kwaseduoke piny matin, to koro ng'ato ka ng'ato bed elected ni o promise kata o show ni en gi capacity mar kelo dongruok e piny Luo. Kamano. Ng'at ma be dhi bedo elected kumachielo, kata mana Nairobi ka. Ere kaka odhi tiyo ne oganda mondo ensure ni kata mana jowa otegno. Koro kata obed ni en nikech waneno parties machalo PDP gini obedo kaluo. Ere kaka gigero da ogandawa? Ok ni ng'ato bedo elected PDP nikech opingo jakom. Koro aparo ni jowa ok en nyiego, lakini by nature sirikal kata mana siasa mwasebedo kwagoyo since independence en siasa mar ji chech go. Ni in kocha, in adui. In koni, in koro wanyalo tiyo kodi. To ng'at mani koni samoro ema adui molo kata mana ng'at mantie kocha cha. Aya, hatari mag.